Bengi mar Equity ojiwo ojende kod jopuonjre ma pacho ka moro nywak tiyo gi lony manyasani kod weche AI mar kedo gi midhiero moko matimore pacho ka. Kolose kinde dhialo higni 17 mar somo kod telo manokelo kanyakla jopuonjre 4,600. Dadab Kakuma, apisa maduong' mar Equity James Mwangi owacho ni bedo gi ng'eyo mar tiyo gi lony manyasani biro kelo duoko ne midhiero modhuro. Omedo bende ni mae yawo thuolo mag tije kaluwore ni kembe sani manyo joma nigi lony makamago mopogore gi bedo go boke kende. They have progressed to get sponsors. Before the industrial technologies of big data, artificial intelligence, digitization, robotics have really transformed the way we do things. And we felt we shouldn't be naive. We should expose these scholars to technology because they will need to do things differently from the way we did it. We need to make them aware. So what we have done is as soon as they finish secondary, we are enrolling them in a program we're calling the Code. It's the first basic learning of how to code. That is the language that leads to digitization. Through this program, many people have got an opportunity to study abroad, to study different courses, whereby each one of them have made it and they have now become successful. They are now thriving in life and they are also coming back to transform their societies. Felix Shioso obedo jaloch ma shillings milion 1 tok bedo jaloch e piem mar go punda mashabiki in a give campaign